wabedo machiegni. Ing'eni tinda jagweng'. Njilal no gi studio ka. Studio ka wawene jo Nairobi wan thothne wang'eny e gweng' mak mana ka ogwela wa kaka koro kawuono ogwela kawuono. Kawuono adwa duoko nwero kamano kuom kinde ma uchiwo ne an mondo wabi atwag gi jogo maneno wang' jowi ma iluongo ni Ramogi TV to gi jogo mawinjo dhowa ni kumora mora ma ginatie ni afwanegi. En adieri ni governors mopogore opogore iluongo ga gi Senate mondo gichop e nyim Senate, gigo mbaka gi Senate mondo Senate bende ong'e gima timore, gin bende gichiwo dwarogi kata kwayogi kata weche ma gin go ne Senate kanyo. Oseluonga kaka governor ma Migori County gi komiti mang'eny e Senate, kendo ma ok e higa moseluonga kende. Hika mar achiel kane adonjo kaka governor noluonga nabire komiti go duto, hika mar ariyo kamano, nyaka hika mar adek asebedo kabiro maonge wach mora mora nikech ayango ni Senate en bunge ma ochung'ne weche mag devolution kata tend gweng', kendo en e bunge wa ma teteanwa to kendo en ma nyalo nono kaka watiyo gomenda kata gi chike kata gi weche mar jopiny. To adwa chiwo report ni asebiro e mbele Senate thuolo mang'eny, to manyocha ni to nyocha ok achopo, to kan kenda mane ok achopo, to bende ne ok achopo ni mano e gima wadwaro notimre. An jakom governors ei komiti margi mar chike miluongo ni legal committee, an e jakom ma governors oyiero. Governors ma wan go 47 duto kan achiel kuomgi osebedo gi bura kendo gi ywak ni nitiere kar rombgi ma igwelo mar mbere Senate chutho e komiti mar public accounts kisebedo ka gi ywak ni kogwelgi kamano to nitiere senators mamoko matemo diyo kata temo mino badgi ni mondo gichiw masoya, to ka ok gichiwo asoya no, asoya en gimoro miso gi ling' ling', ok en gimoro mikawo ayanga, to bende iso maling' ling' mondo umni kata oojni kamoro. Ka ok gitimo kamano ni to ibiro njawgi ei mbele mar Senate. Mano ywak mar governor mamoko. Ywak mar ariyo bende ma oseyudore en ni biro e mbele Senate kanyo osebedo katimore yo makelo anjao mopogore gi gima noluongi ni mondo ikele Senate kanyo. Koro governors nodhi e bura mong'ado ni ooyo jatendwa ma en chairman marwa mar Council of Governors ondik ne speaker mar Senate gi jotend Senate koting'o majority gi minority mondo kinde onwang're mondo gigo mbaka kaka jotelo girie wach asoya kata mino batni, to kendo mar ariyo otim wach miluongo ni nono kata dayo dho governors e yo ma ok kel anjao kata ywaruok kata conflict of interest. Senators gi koto Senators koto gikwau pesa. Mano ywak manitiere kuom governors mamoko. Imbo sega kwai? An awuon. Mano to